Moko kuom joser tuke mag rawere e kaunti ma Homa Bay okwayo piny owacho mondo mi oket okenge mowinjore mar bedo talanta mar rawere maraga kaka yo maneno ni giyudo konyruok kokalo kuom mich mag tugo. Kane oloso e sach nyasi mar pogo lep tugo ne maloyo timbe 16 mosebedo karakore e tuke mag Ongola Super Cup e ward ma Kanyamwa Kosewe e kaunti ma Homa Bay, Jasir tukego Victor Ongola wacho ni thoth rawere nitiere kod mich mar tugo to kata kamano onge kaka michgo konyogi nimar onge ng'ano manyalo mako lwetgi. Sechego bende jatelono okwayo jogo manyalo siro tuke ma kamago kata sponsors mondo mi owuog oko kendo giti e twech achiel mar beyo talanta rawere e kaunti ma Homa Bay. Gimonego wami priority en kaka jopiny inya ting'o ngima ng'ato achiel to ng'ano kiny ting'o ngima ji ariyo to ji ariyo gi chak ting'o ngima ji ariyo mano dhano ang'wen ngimagi oting'ore ma. If we can do that for 5 years, idhi yudo ka the society will change. Donge? Dong mano gima winjore?